ma daktari wetu unaweza kapio kulunde mulu ngejine lolu TV pin masani hakuni kawuono an mamoke usib na muni TV lungo ka ni unya lego kawuono apano gobi to kaka ngama gentleman awacho ni yane gimo wacho kodi kiki wachne nikech ngene ngama ngiyo koro gima wacho kodi kiki wachne hakuni pin masani ngeye kabisa en dho grek molowa koro kwai gima wacho tiko wacho gima da kudo kudu jeri okenda an kod wen eng'ano kudhi biro to gima wacho ni kiki wachne koro iwinjo wadhi mbele kaponono ni okubiro ang'ano kudhi biro to wadhi mana mbele kode koro gima wacho ni koko kiki wachne ng'ama ng'eyo dho grek kabisa to ang'e gima wacho maduong' kawuono nitie weche gima no wacho weche madongo iwinja hey ikuodha kaya tapenji idogi sieko doga chopo ba ing'eni sama loso kodi ni koro ka wacho ni to piny ni kiki chop ka ase chopo ba makana nitie gima kono gibro mana wacho ni ka gineno wod ba maduode ni ambine mabago penje apenji munya lego baba obet nade to ku miyo chokela makora la usete ka wuo miyo ka donjo late tunya na okima chiemo ni kana dho griek mo kanya kana loko sana to kingeni dhako che kiboko yangu kala asen mama iwinjo osumo isaswae osumo kasnanga kabisa ulokse za sawa apenji isaswae ase wacho wachinga moke menya kwa lera ni nyomboso ise wacho ni kila mokibi wana wefulu nyingi mang'eny okay mia wacho baba na oi donje koro miwa I'm in you are in wunya like ngamo siepa baba kendo ngene kaka pinyu masane wo ka wuotho okado pando wach wewe ya ibinja koro winji ansa manti karkani nitire gima timenare gima chanda ibinja awinji ibinja bapa ni binyabe awinji nitire sama iwuoka ibinja sama poka donjo sama iwuoka donge sama poka donjo donge kono kibi do pinyi go na sima lichi au liet keto nyingi studio liet awacho na para kora wewe ndiko sama liet ya mbele baba na kora dhimbe anaambia winjo iwinjo nyalego awinji inja winjo ro ti anini to jana beneno koro winji kaka no liet wenda kapio nitire timu mako mana na kwa church kabisa iwinjo time mage ibinja mikwenya ne time mage jogi nene jogi ne wach nakanya ko nakanya dong jogi ne jo kalwa ne wacho ni unya kapiro lo sana yani wacho ni jo kanisa nyo yuak ni jo mojo design idwa donjo gi sana itabeda kwa ngono ko jo manya donjo ne kwa ngono baba briefly ibinya ana ngamo kudhiga donjo ya adwa ni briefly briefly awinjo kapeno jo kisungu na ya briefly koro kala dhi mapiyo nikech unya lego iwinjo nitie timo kama sero nyok ber iwinjo jo ikal ma gine mapako ke jo ikalu yuak ni jo pako ne gi wach mo kanyo ni yande ne ka kalicho nyaka pedo nyaka kode koro abo ka donjo kode ga wach mo ka joge mosebedo ka joro wang'eno jomo luongo Nyasaye nyinge madongo serious koro adonjo kawo kala minya bido kala minya ng'amo are kod twibi ile kod video ko de mbele adani winja an ka kunya lego iwinja awinje ala kala isa kaka joge ne lamo ga awinje baba jidungu lamo koro make mano jidungu lamo joro koro make mi wangi bwana ngami nene ami wanga sana ni batimana donga ko ni ile ko ki mi wangi bwana ni mi wangi wane kamera ay koro winji o jaga umoke Yesu mano jidungu la maro Yesu Yesu mesenga iwinjo iwinjo apere ko to me asadi ko mesenga sende ko mesenga obongo nyaka laga umkenini mano da joro iwacho ni mano kata dhano njata umkenini kenini yue nyako kinyi mano jadung la maro mani pako jala ni pako jalo obongo umkenini awinji ba asendiko Yesu haruoth iwinja Yesu haruoth winjo wan kodi go jo olang kangama go kangama go lang iwinja mako jawi jago lang wi lalwar piny ruoth to nang haruok
Ibe mnyalego. Mano jatelo jumuna mlama jalo. Wegi kanyo. Mana iluongo ni introduction. Ibro tieke next weekend. Wabuthi wachwa leo kadhi kode. Kwa chwala dhi bele. Moke winya kwa lele nyombo uso. Ka chere gulo tunya kapio konde muru ngenjini. Moke winya kwa lele nyombo uso. Ka chere daktari ulitu nya kapio konde muru ngenjini. Apenji. Yes sir. Kwani kamera chalo wani? Nitiere ke machanda. Angwe chandi makuru nguti dwa na le nguti angwe tini. Piny masani. Weche moko chanda mathoth. Inano ba. Anu ke winya kwa leya. To okamora I'm not happy. Angei. I'm not happy. You can see me I'm not alone. Isn't it? You are the man to come the mbele hawa. Yes. Tama muona afwa nije duongo dara marimbo. Duongo dara. Mani ngene fade. En mano dio timo coalition ke menwa. Boy wal nyathi miluongo ke gonya lego nyakwale re. Iluongo ni gitimo collabo. Gitimo collabo. Ko wacha nya den tani hawa. Ogre go ka uri wakan ka mora chero wachuo kebe. Wanyo dene ko. I'm not happy. Koro winji. Iwinjo baba. Abebe ka pako jogo. Iluongo ni min Sofia. Ka chiel gi jadungu teacher. Jadungu de to laboratory. Oticha. Wegi kanyo. Awendi kanyo. So bengen next weekend ibro tieko pa. Abutieko pa ko da pake matieki. Iwinjo baba. Wadhi mbele. Koro. Yes sir. Gimo kamoro. Ino dwaro opogore. Opogore. To jende dhi marach. Ojana rika wani. Wan ng'eyo ni wan ket hikwan malo matin. To wan bende tindo kwa mong gimoro. Kose jobi kom duong' moro atimre nade? Kale minyo se kom wakati wako kwa gino. Wan kuafia watu. Lase wachunu jo nwanyo Kongo. Iwinjo. Koro ng'ato nyalo dhi tich oko. Yes. Iwinja? To nyalo wenye nyadendi. Sana magi timore joma jojeshi. Neno kodhi go lweny Somalia. To En Wajir. En tong pinyo nyango puo kucha. Nyango puo kucho ya. To inyalo we minot. Tiwinjo. Ng'etni. To bingi ni dako jasisa. Dako jasisa. Okay. Ide mano dhuru manimba. In ka ng'e rumo nudhi go tamo to wacho dhuru chama. Wan ng'en wachako kocha. Rumo dako jani. Jasisa. Koro. Kama to wichiege ni yawa. Eno dhi dwaro ohala kamoro ko odhi loso pesa timre nade oduogo. To ino jana yunge haki. Ayo winjo mwenye lego. Itemo wacho ber ni ade ni gin joma jojesi. Jojesi ngiluongo ni utumisi kwa wote. Utumisi kwa wote. Konya unatumike ng'ata. Unatumike ng'ata. Yes. To seche modhi tumike ng'ata. Ojano nego ben hore babana. Case ni biro kama nyocha nitie kaka ojana moro nyocha piyo bedo matek. Anyalo miyo ng'ana advice ng'ama daktari. Ibro mi advice ng'ama daktari and you know these things. I know. Ka bi medi kelo gine lawyer. You know. Ta ibange ng'ama da fambo zikelo. Ko wadhi mbele. Koro iwinjo. Wachne munya lego. Koro bwana ni. Odonjo. Iluonge ne gine. Iluonge nang'o ya? Ochimbo ma ng'ane. Kijana mbiyo ono chimbo ni. Dong mang'e bayo bonge mali kijana. Acha ahinya. Acha ahinya. Koro nyo odhi od jalcha. To jalcha karuduga poya. Apoya nono. Kajakuo. Ng'ini mono yese mabudu kama. Ana temu duka. Kajakuo. Kwa hiyo ndio duka yesi. To gongo. Yes. Ai. Ni nini? Fungua. Doko fungua ba. Ya dodni. To nyako dako deko matini ya dod. To ko donjo ni cha bwana to doka. Mapore ot. Odo ko chimbo ni ot. Ochimbo. Dulu na puro. Opuro. Yani gini pako. Iwinjo. Gidenda sasa. To magini pako chaba. To bwana chako donjo ni bwana tena goch bwana. Ochuno ko bochore oringo nya ki police station duk sere. Hivi? Ochimbo. Nini nimekuja? Polisi wenye umekuja nini? Mimi nilikuwa jaribu kunyorosa hii mguu yangu ya tatu na sasa nimepata. Umepatikana wapi? Wacha ni jogo. Awajo kaka Odi ng'ato kitugie gicheng'ato. Yes. Ndio kwa sasa. Uko kadi. Kaka ng'ama daktari wonya kapili. Kiswahili. Nasema hivi. Ya kwamba jitumbukize kwa watu kunyangalia. Kiswahili chanda bwana. Atiko kanyo. Moke binya kwa ile nyombo usa. Kashi daktari wonya kapili.
Penj ni. En piny masani.